Sirkal ma pacho ka ochuogo telo manyien mag loch nanga kendo timo lokruok e nying moko kuom tend loch nanga mosebetie counties mopogore e pacho ka. E lokruok ma kamano manogo chapa e gaset moyiedhi ma pacho ka, counties ma Kaluo oyudo sub-counties 4 manyien, kamoting'o North East Kano mano e kaunti ma Kisumo, Ndhiwa East malok tich mare dhi bedo Ombo, kod Ndhiwa West machon niluongo ni Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay, ka kaunti ma Siaya omedne Siaya West sub-county malok tich mare dhi bedo Uranga. Simpros Okinda nigi ler mathoth. E oboke moyiedhi ma tarik 22 dwe mar 11 higani, sirkal ma pacho ka e bwo migawo mar arita olando lokruoge mopogore e telo mag counties ma pacho ka. E lokruok ma kamano, sirkal ochuogo sub-counties 4 manyien e gwenge ma Kaluo, kamoting'o North East Kano e kaunti ma Kisumu, Ndhiwa East malok tich mare dhi bedo Ombo, kod Ndhiwa West machon niluongo ni Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay, ka kaunti ma Siaya omedne Siaya West sub-county malok tich mare dhi bedo Uranga. E lokruoge mamoko e kaunti ma Siaya, Siaya sub-county omedne divisions 2 magin Township kod Usonga. Locations manyien oting'o Barding, South Township, North West Alego e kin mamoko. Sub-county mar Rarieda e kaunti ma Siaya omi locations 2 manyien magin Kabong East kod Kabong West. Ugenya sub-county ochuoge divisions 2 moting'o Bar Ndege kod West Ugenya to gi locations 3 magin Kathieno East, Ramunde, Anyiko e kin lokruoge mamoko. Kawaridore nyaka kaunti ma Kisumu ni Kisumu East sub-county oyudo lokruok e locations 3. Kolwa West sani koro iluongo ni Kasagam Kolwa, location machon iluongo ni Kuoyo sani koro en Mijimba Kuoyo, ka North Kasule sani koro lokre kendo en Kasule Tido. Kisumu West sub-county location ma Kogonyo mi sub-location 2 magin Upper Kogony kod Lower Kogony. Moroni sub-county omi division manyien ma en Ombei kod sub-locations 2 moting'o Pauteng kod Omuga. Seme sub-county oyudo division manyien mar West Seme mani kod location 2 manyien magin Ngere kod Kanyadwera. Nyakach sub-county oyudo division manyien ma en Upper Nyakach kod location 1 mar Bar kod sub-locations 3 moting'o Ogoro, Buru to kod Onyuongo. Kaunti ma Homa Bay bende oyudo lokruoge mabop e moko kuom telo mage, kamoting'o Rangwe sub-county momi locations 2 magin Kaura kod Koyua. Sub-locations 4 magin Lower Kaura, Manywanda, Lower Koyua to kod Lower Komenya e kin lokruoge mamoko. Mogik, kaunti ma Migori e sub-county ma Kuria East omi sub-location manyien ma en Sabuko, Nyairema. Magi mana matin malieko nuwe kin lokruoge mathoth ma sirkal olando, gigeno ni lokruok makama biro kelo yot e neno ni jopiny oyudo chenro mag sirkal machiegni kodgi. Simpros Okinda, Ramogi TV. Jopuonj mag mbalariany